En geno mara nyakoro moge jwang' ni chieyo makare kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono tarik 7 dwe mar 10 higa mar 2020 dwe mar 10 higa mar 2024 ka wakelo ka chenro mar piny kod mbaka oromo watimo mos kuom chako modeko ka intiere kar ka wadhi mana chako kanyachiel kachiel kod gazet odiochieng' ma kono kata e nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar Mokeu nyaka Sango. Gazet kano waikore gik mathoth ahinya mano koting'o gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard kama wadarang'ane thon weche ma bende nitiere kar ka ibedo mana koda kae nyaka giko ka warango ni chal mar wach mabiro kowuok e konde mopogore opogore. Wachak gazet ayanga kawuono. E gazet kawuono nyako Ramogi Jwang' achaka kod gazet mar Daily Nation ma Daily Nation tiere kar kae to ka wantiere kae gazet mar Daily Nation ma bende wadhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel wantiere ka kod Eric Okeo Kizito oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Cleophas. Gazet ma gazet ma kawuono nitiere kar ka to iwacho ni weekend obedo marabora ahinya e pewe mopogore mag tuke siasa nitiere kar ka kod mamoko obedo nade korka kori. Weekend nobedo marabora. To bedo marabora to Cleophas kamoro amora manwa wuothe kama ji ogudore wach ma sani wacho en mano ma koro omako jalup jatend piny Kenya Gachagua. Kamoro amora ma ji ochokre ipenjo ni to dhi bedo nade, joka dhi thiche koso dhi weye. Koro mano wach ma bende omako piny mar Kenya mwa watemo doyo ni to dhi bedo nade. Mana bende waneno kaka oket e gazet ka maduong' mano wach ma koro pek momako piny mar Kenya. Haya, nyakoro mogo joma kamano wach mantiere kar ka gazet mar Daily Nation nitie gi sigana mokwongo mantiere ite mar 4 kod mano mar 5 wachake mana gi mantiere mbele ka mokwongo iwacho ni gin gik mage ma Gachagua odong' godo kar ka osewacho kanyo ni jatend piny Kenya kod jood bura kod jo Kenya ng'uon nauru wacho ni gazet mar Taifa Leo dondike kanyo ni Gachagua to Ruto pole bas Awacho ni kara we kare ng'uon-na atimo marach ka dipo ni atimo marach e gik moko e kinde mane atiyo. Cleophas nyaka nya wach ni nche chakre wach mar dwaro thicho jalup jatend piny Kenya Gachagua apis makoro od bura bende nche osepuodho twak ma wageno ni dhi chakre odiochieng' ma kiny mar thiche oko. En bende koro nyo obago alam moro kar jot mare ma Karen kacha Cleophas kama Nyokwayo ng'uono, nyokwayo jatend piny Kenya William Ruto kono owadwa, ka dipo ni seche mwatiyoni akethoni, akosoni, ng'uon na. Bende nyokwayo ng'uono e lo jaode, mano min ode, kama nyowacho nang'o? Ka chenro ma jaoda timo, mago moting'o chenro mag mag jiwo yawuoyi kacha kod chenro mamoko, ka nitiere kaka ochwanyi, ng'uon ne. Bende nyokwayo jood bura maromo 291 mane oketo sei mar mondo mi opuodh twak ma idhi thiche godo oko apis kacha nyokwayo gi ng'uono. Cleophas, ma kama koro wacho nang'o kuom Gachagua omoko e rot kama koro iwacho nang'o to gin yore mage ma koro odong' godo mondo mi oresre godo. Seche gi koro wacho nang'o ni Gachagua waketo ne ngero moro mar nang'o tho tho japi. Japi sama koro tho to omanyo gimoro amora moyudo koro omako. Gachagua osetemo Cleophas mwana waneno kacha ka notemo nyaka yor doho buche madhi e kanyo 11 ma notemo mar mondo mi ochung godo twak mar thiche ni to kata kamano magi ne ok okonye kanyo ma koro iwacho ni modong' godo kanyo Cleophas en koro ng'iyo od bura mar Senate koro noneno kanyo ni kwan man kacha cha gin mano ma seche moko lombo nyalo bedo mayot. Owacho kacha ni kacha nitie itimo twak mamuol ma koro keto geno ne kanyo mar mondo ni ka dipo ni ochopo kanyo to koro dhi orese. Cleophas wacho ni yo machielo ma bende en godo en mar ni nyalo bedo ni onyalo gwe tawo ka twak ma ma pok otim. Jolony wacho nang'o? Ni kogwe tawo ka pok othiche nyalo konye nikech mano miye thuolo mar mondo mi kinde manyime obi omany apise mag piny owacho. To ka dipo nono obi othiche to ma koro biro geng'o ne apise mag piny owacho kata gwele tiyo tije mag piny owacho. Koro option moro en ni gwe tawo, moro en ni koro dhi e Senate kacha mondo mi okonye. To ka dipo nono othiche Cleophas, ma bende entiere godo en ang'o? Ni koro odhi orakre kod e doho kanyo ni gigo mitude godo misen notimo koro odhi kacha cha opimne doho maler, oket neno mar mondo mi kone nya resore. Koro seche gi wacho nang'o? Jatelo Ogongo Ogwaro dhi bedo nade ne Gachagua kinde ma koro lweny ger? Ma wacho ni lweny ger kaka wer moro wacho nang'o? Lweny ger e polo malo e kaka koro lweny bende ger ne Gachagua e piny mar Kenya e telo ma entiere. Aya nyakwar Mugi joma ne ite mar 4 kod mano mar 5. Ka iwacho kar kanyo bende nitiere jood bura maromo 54 mane ok oketo kokgi kata mane ok osign motion no kata paro mar dhi choko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya ma pacho kae. Ma bende nyaka romo gi jwang' e itno mar ang'wen. Yangore kar kae ni nitiere paro mane ochoki juma mokalo. Paro mane ichoko kae mane wacho ni ne en ne en public participation ma bende niwacho kar kae. Wach ma nyiedhore lela en ni nolokore gino mane chalo referendum kata ombulu mar paro mane, mane jopiny ne ok oikore godo ahinya. To bende yangore kar kae ni jo Kenya ne dwaro mondo olose gik mang'eny. Ka jood bura ne nyalo tiyo gi teko mane gitiyogo mar dhi Bomas, mar dhi e konde mopogore opogore. Yangore kar kae, mano ka giyude piny kar ka. Nitie jal mano ite mar ang'wen, mana piny mar od bura ka. Nitie jal moro ka ni Kennedy. Kennedy Atambo wacho ni nitie gik moko monego bed ni oganda lose kopogore kata gi thicho oko Gachagua. Jood bura obie kacha mondo ji olose weche mag dar ka ji wuok e NHIF ka ji donje mar Social Health Authority kata mar SHA. Iwacho ni ka gigi duto notimore, bende nochok pach oganda gi siso machalo kama. Mano e paro maduong' mantiere kar ka. Niwacho ne ok en kata mano kende, mar chiwo airport ne Adani, mar chiwo NHIF mondo olokre mondo obed odhi e Social Health Authority. Bende jood bura nigi teko mar tiyo ga gi siso mane gitiyo godo cha mar timo public participation nikech ma gima osebedo ka rem chike duto ma jatend piny Kenya osebedo ka dhiro koting'o nyaka macha mar housing levy mano wach ni koro kae nyaka chak ng'ad jopiny weche gi duto mane wacho ni ataro mar chik kinde mokalo. Mano iwacho nang'o kawo paro mar japiny ma bende katiba oyango maler ahinya Cleophas ma bende waseneno chike mosekadh ga e od bura dhi ga e doho kendo doho thicho gi oko kaluwore ni pach jopiny ok okawo. Koro sama koro nyikawo pach jopiny kaluwore kod thicho Gachagua pisni Cleophas wach ma nwaneno kacha tung' piny gi piny kochakre Bomas kama nyadendi moro bende nogolo duonde kawacho nang'o ineno kaka uluongwa ni nonego bed ni uluongwa sama ne koro iloko okumba mar thieth e NHIF kodhi e SHA seche mane iloko lai mar chulo somo mar mbalariany seche go eko mane ikelo weche mag ni uso alap mar ndege ne Adani kod weche mopogore opogore momako jopiny miwacho nang'o magi notimo atima moko kawo pach jopiny. Cleophas ne en ng'ur kamoro amora nyaka kanyo miwacho ni jatend piny Kenya ae e gwenge mar Hoho mar Okak kucho ma bende nwaneno Nakuru kucho kama ni ka pach jopiny oganda noduogo owuok ka koro ne wuotho e bang' apaya ka giwacho nang'o ka giwuok to koro giwuog awuoga te Giwuog te. ma kanyo koro ema iwacho nang'o ochalo ombulu mar paro ma jopiny koro goyo referendum ne tend Kenya Kwanza iwacho nang'o rech kotop gi wi to koro en rech mokethre aketha te koro ni mondo giwuog te mano winjo wach moka wuok nang'o kufa makanga kufa dereba mano koro jopiny ne wache kamoro amora en ombulu mar paro mogone sirikand Kenya Kwanza. Wang'e ni wabo yudo thuolo mar rango ni makanga ni to en ng'a to dereva en ng'a to awinjo ni mechanic bende nitiere en ng'a malose mano e kama wantiere kar kanyo koro Mujang wayudo thuolo mar rango ite machielo ma ite mar auchiel mano kama nitiere sigana mawacho ni jood bura bende koro ne donjo ne jalup jatend piny Kenya kuom bedo ni en ema ne osiayo kata nochung' e weche gi mag tulo manotimore tarik 25 ahinya mago mag Gen Z e kinde ma gintiere kar ka. To ere kaka pach oganda ne owuok mowuok kuom golo Gachagua ma giwacho ni koro Ruto bende odhi kode dala. Ineno kanyo bende jadak ma Nakuru nitiere kar ka. To ok en mana paro manowuok e kaunti ma Nakuru kende. Wawinje e kaunti ma Kisumu, wawinje e Homa Bay, wawinje ka e kaunti ma Nairobi ka ji nitiere Bomas ka gi paro mamoko ma pod nitiere kar ka. Ma nitiere kaka omiye pek kar kae. Iwacho ni how public input on Gachagua ouster turned against Ruto. Iwacho ni nok en geno. Ni ka, kama e kaka ne giparo ni odhi bedo kata kaka ne odhi lokre. Nobiro mopogore. Ni paro ni koro en mar Gachagua to odhi owuok ma koro omulo nyaka jatend piny Kenya William Ruto. Ka koro iwacho nang'o? Ka tek to dhiuru kode. Iwacho nang'o? Ka Gachagua onge, Ruto bende obed maonge. Koro Cleophas kineno kanyo, koro jood bura bende koro seyo Gachagua ni seche moko en bende nitiere lwete kaka nochorore e ng'anyo mane rowere oketo godo piny Kenya kane gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 kacha Cleophas. Kama bende waneno weche mathoth. Jo Gachagua niseyo ka gi kacha kaluwore bende kaka nowuoyo. Iwacho ni Gachagua en jalup jatend piny Kenya ma wechegi kane kadhogi e tend migepe en bende nobedo e romo ma kamano manyiso nang'o nopuodho to kosepuodho bang'e no iwacho ni owuok oko ma en bende koro opingo moko mane nitie kanyo mano kaluwore kod weche mag osuru kanyo Cleophas ma bende inya paro ka Gachagua ne wacho nang'o owinjo jopiny owinjo ground owinjo ka ground kuodho wach mano koro ni en ochung' kod jopiny. Koro wacho ni sama nowuok nochung' kod jopiny ni to en bende ne entiere romo mar tend migepe kacha mopuodho wach ma kamae. Koro jogi seye godo. Cleophas, chieng' mane jatend piny Kenya nowuok mowuoyo kacha cha, en bende koro bang'e iwacho ni noyawo dhoot oketo bandera mar Kenya kod mano mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe, en bende koro loso ma bende noseyo bad migepe mopogore opogore mag piny owacho kuom rem e chwalo tijegi e yo makare ni ne ok gimiyo jatend piny Kenya William Ruto paro makare mar mondo mi nobed godo e seche mane iwacho weche mag paro mag chik mag omenda gi. Koro jood bura seye mago be mwasen mawuok masawa mar Kenya kacha kane seye kinde machien bende noywak ne jood bura moko mawuok Hoho mar Okak noriwre kod moko mawuok e gweng' masawa mar Kenya ni rocho wechege mag siasa. Koro gin weche mag siasa ma koro omako jalup jatend piny Kenya Gachagua. Aya nyakoro Mogi Jwang'. Gima omako Gachagua ni bende nyakoro Mogi Jwang'. Nitie sigana moro ne chakana mana gi neno wiye kar kanyo e iteno mar 7 mondo mi ang' wayude ane achiel kachiel kaka entiere ka. Ma en ite mar 7. Iwacho ni gima timore ne Gachagua sani ok ni en gima okuongo. Osebedo kaka otimore e pacho kae kirango higa mar 1978 kane jatend piny Kenya machon ma bende kinde moro ne en kanyo kaka jalup jatend piny Kenya kaka vice president kama ne nitiere kar kanyo mano mosenindo Mwai Kibaki en bende achiedh nade mopogore opogore nokadhe kendo wacho ni mare ne wacho ni teko mane nitiere godo nomaye mana mos. Mbi mare mar siasa noduok moket mana e district mare kama ne nitiere Othaya ka nitie kacha e county ma Nyeri masani ka chung' od bura ma Othaya ma bende obedo kacha kaka jaod bura kuom kinde moro malach. Ok en gima nyien mwaneno kar ka eri konya mule mana mapiyo ka watiek. Ok en gima nyien Cleophas, en gino miwacho nochakre higa machien kanyo higa mar 1978 kama koro nwang'eyo ni sechego Kenyatta ema ne nitie telo to koro bende nowito ngimane. To chik ne wacho nang'o jatelo kowito ngimane to jalupne kawo. Koro ka chien kanyo higa mar 1976 jogi nobet piny ne tero mar mondo mi olok chike mar mondo mi kik mi jalup jatend piny Kenya kaka telo nyalodia dipo nono ni kom nodong' nono. Koro Cleophas kanyo miyo iwacho ni tarik 26 dwe mar 8 higa mar 1978 e od magawa moro mantie buore Nairobi kae Attorney General mano Charles Njonjo kod mane en jatend migawo mar omenda Mwai Kibaki nodhi obet e kona moro koro gibet gikuodho wach ma weche mane wachre kanyo bende ipenjo ni to koro kaka gini dhi ni en ng'ama dhi telonwa. Koro Charles Njonjo gine wacho kanyo ni Kibaki ema neno ka dhi telonwa. Ma ne giwacho kaluwore ne gineno Kibaki kane ji dhi ga yier to nobedo ga namba 2. Cleophas chike gi noduogo loki ma bende koro nochopo kama koro Moi nomi muma mochamo mokawo tend piny Kenya yo mar kojolo kanyo kuom ndalo 90 ni ka ji ne dhi e yiero. Koro iwacho ni sama nochamo muma ni jogo manolap dhogi ndong' kaka Mwai Kibaki nochako bedo gi chuny ma mobuok ka koro ne dok chien mbi mane gin godo cha noduok chien noduok mos mos. Cleophas gi nowacho mana chakruok kane piny mar Kenya nokawo loch koa e lwet jowagunda nwang'eyo ni Oginga Odinga ema ne jalup Kenyatta. Weche nokethre ma bende koro komno nogole mos mos kamano ma norwak Moi. Gini nobiro ma wanyaparo kind Uhuru kod Ruto bende nobiro morochre kamano. Koro sani omako Gachagua ema koro dhi godo mos piny piny to dhi bedo kode nade yore mag siasa. Nwasewacho ni gin ang'o manyalo timre ka dipo nono obi othiche. Koro magi mana midhiero miwacho ni osemako jolup jotend piny Kenya pacho ka en gino manuore kendo obiro pod oboma medo biro. Aya nyokoro Mogi Jwang' nitie wechego mag thieth ma bende nitiere kar kae ka ang' isome e ite mar 8 iwacho ni kaka SHIF ne odar kata kane owuok kacha e wechego mago mag NHIF kane koro ochako tich ayanga mano ka ineno kanyo nitiere omenda ma manokawo ne en chenro manokawo omenda ma kore lach mano mokawo bilion 104.8 mano nitiere kar kanyo koro Mogi Jwang' ka ng'irangi kar kanyo kod mantiere e ite mar 10 yieno mondo mi wadhi e ite mar 10 machielo mantiere kar kae kiwacho ni pay more or teachers won't mark exams. Penj chiegni chak mago mag sikunde mopogore opogore ineno kanyo mar KCSE Sani koro Kuppet oramo ni ero kae kama gintiere kendo mae chal mar wach kama gidhi bedo kae ka giluwo achiel kachiel. Ang'e nitie sigendni mathoth ahinya mantiere kar ka to yiena mondo mi ang' warang ane mae mar Kuppet ni ka wayude kanyo e kinde mamoko. Cleophas, ma koro wang'eyo ni tarik 22 dwe ma wantiere mar 10 ni jo klas 12 dhi chako penjgi maduong' kanyo e to sama gidhi chako penjgi maduong' riwruok mar jopuonje mag sekondar Kuppet owacho nang'o jogo madhi rango penj jogo madhi nono penj mar mondo mi koro mi omed omenda ne mano kochakre kod jotend kuonde mitimo penjgo mago jotend skunde jok marango penj kanyo obila macheko penj kanyo nyaka jok madhi nono penj ma kaka koro jotend kuonde mitimo penjgo nimiyoga siling 500 odiochieng' magidwaro ni koro ber omigi siling 4,300 kanyo e jogo ma rango penj invigilators bende koro nimiyoga 450 idwaro ni omenda ni ochor bochop 4,000 kanyo e ma koro iwacho ni ma atamalo medruok atamalo 750 nyaka 900 kanyo ma koro gidwaro ni ka onge ni to ok gidhi tayo chenro mag penjgi. Koro maga magi weche ma bende wang'eyo ni Cleophas kinde machien kane yawo skul jopuonje mag sekondar nodhi e ng'anyo mama achiel kuom gigo mane gidhi e ng'anyo kanyo e koting'o wechego mag medo osara weche mag medo pesa ma imiyo jogo marango penj neno kaka jopuonje mapuonjo e junior secondary medo omenda kachacha ma winjruok be mane gichopo ne nang'o jopuonj mapuonjo e junior secondary gi ma koro sani dhi bedo invigilators koro kanyo be kosechopo gidwaro mar mondo mi omedgi omenda penj dhi timore penj biro nyithindo ikre makare mar mondo mi gitim penj giyud gino ma wacho ni Nyasaye koro miyogi luth kaka nopenj Musa nang'o mantie lweti chwadgo pi koro gin bende weche mag somo gi ema dhi bedo luth margi ma chieng' moko openjgi ni en ang'o miting'o mondo mi yawgo dhoot to okoni ating'o gimoro ka ochwadogo dhoot oyawo to oyudo tich moro to otimo. Erokamano. Ang'e ni adagoni mondo iwach wach mari mogik. To ka wantiere kar kae, wach mogik mara kar kae kapok amiyi mari, nitie weche mag somo momi pek e ite maiye. Nitie gazet maiye mara DN2, ondike kanyo ni higher education. Kanyo ka ang' isome maber e ite mogik kae, iwacho ni ma en sigand Rongo University. E Rongo University kae Nyakwar Ramogi Ajwang' yangore kar ka ni ondike kar ka ni Rongo's journey to top varsity in Sub-Sahara. Mae wacho kanyo sigana moyiedhi mano mar mbalariany no mano ma Rongo University mano kama entiere kar ka ang'e ni japicha wiye nowil ondiko kanyo ni Bondo University onego bed ni en Rongo mano kama entiere kar kae wacho ni namba 25 mano ka nitiere Africa mano mangima kama entiere kar kae ochopo e thuolo marom nade iwacho ka ni mamalo ka gin kamana mantiere e pinyno mar Afrika ma milambo kod mantiere Egypt. Iwacho ni Kitera Hills mano kama Rongo nitiere koro golo mbalariany ma sulwe ahinya ng'e ni mathoth pod nitiere iye ka kinya miya mana wach mari mogik korka kori mineno kar ka ka watieko. Cleophas wan koro waketo mana wang'wa ni to dhi bedo nade wach ma koro mako piny modeyo moketo mafwanda wach mar thich oko jalup jatend piny Kenya iwacho ni ma en lweny lweny momako tend Kenya Kwanza ma bende jomoko koro wach nang'o ODM bende koro nitie lweny koso gin ging'iyo gi chien koro wakia ni gida ng'iyo gi chien gin be gintie kanyo lakini kochopo e od bura gin jo od bura gin ma gin kod thuolo mar luto ombulu koro ageno ni gidhi rango gigo ma oketne Gachagua kacha cha mitude godo mamiyo ni dwa nothiche ong'igi mana maler ma koyudo gi makosa titimo mana kaka chike madwaro ni weche mag thicho jotelo apis gi bende kwa rango gi kowuok mana e tend piny Amerka kucho iwacho ni duoge loge ing'iye yo mar ma siasa koro wan kaka jofwambo wan be koro wang'iyo gi nikech wan mana motimre ema wanyiso jopiny wan ok walosgi erokamano ahinya Eric Okeyo Kisenyo kora Ramogi Ajwang' aduogo kae kod weche manyien ma achiel bungu notamo jo Chelsea yoro mako jo Nottingham Forest Aston Villa nowuok draw mar 0-0 Kenya kod Tanzania tuke go mago mag yudo otiko madhi AFCON mano ma under 20 Kenya ochako maber ogoyo Tanzania gonde adi 2-0 2-1 ang' waduogo ka kod mathoth nyakora Ramogi Ajwang' mondo mi wang' akoni kaka wantiere kar kae kod chenro mag weche mag tuke kik idhi mabor aduogo kae kod Willis Odembe kod Ken Ochola kik idhi mabor.